Yoro ke duon bura mar UDA medo mana mako mach kama kukum jod bura moting'o nyaka jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa okon jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo mi othegre kod siasa mag gwenge manyalo pogo Uganda. Kata kamano Rigathi kalose kaunti ma Nakuru to kone jodolo ni en odwaro mana alam motegno mondo mi omed fuong'o adieri lelo. Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. En liet mar siasa mose kwa duon bura moloso piny owacho mar Kenya Kwanza, duon bura mar UDA. Jodite duon bura no medo nyiso kaka okak medo nya kendo pogruok medo gidore kaluwore kod weche mawuok kuomgi. Kati nene to jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa odunyore kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi siasa ma Kimani olero ni nyayo kwede kendo pogo Uganda jo Kenya. As leaders, do nothing from selfish interest and selfish ambition, but have the interests of our people ahead of our own selfish ambitions and personal interests. Kimani Ichung'wa kalose kaunti manyere kar chung od bura ma Madera okoni tire jotelo masani londo piny kafungo weche mok nyisa chiel mariwo wi Uganda jo Kenya kanyakla. To mana madwaro nebund igigiwegi. Na ndio nasema hata sisi tukiwa viongozi wote tuweke mambo ya wananchi wetu mbele kuliko mambo yetu ya kibinafsi. Kimani wa Ichung'wa wakuwe ndani, Ndindi Nyoro wakuwe ndani, Betiesa wakuwe ndani. Weche manyo yudo sirkod od bura ma Kiharu Ndindi Nyoro maneni e kaunti ma Kakamega kar chung od bura ma Ikolomani moko ni en kinde mana nywando jo Kenya duto e dongruok. Ok piso weche manyiso pogruok. Because we want to build an inclusive society of Kenya. Kwa hivyo watu wakipewa nafasi ya kuhudumia wa Kenya wawe na mwito na maono ya kitaifa, yasiwe maono ambayo ni ya kugawanyisha wa Kenya na kujipiga vifua. Tunawaambia wawache hiyo roho chafu, tushikane mkono. Sisi Waluya ni wa Kenya, na wakati wao walikuwa wanafutiliwa mbali madeni ya kahawa, madeni ya majani chai, sisi tuliwapigia makofi. Kata kamano Rigathi kalose kaunti ma Nakuru Toma kuchung' mare motegno kendo kone jodolo ni en alam kende motegno emodwaro mondo yud teko mar fuong'o adieri ne jo Kenya nimar en jal mong'ere kod wach adiera elela. Pia mimi mnikumbuke, mnajua I'm a truthful and honest man. Pray for me that I continue being truthful and honest. Sisi sio wajinga. Kama mtu amechoka na kazi aende nyumbani peke. Mimi siko tayari. Hapana. Mtu ambaye anatoka atoke polepole aende. Mimi niko tayari kukalia hiyo kitu. Walter Nyambaga, Ramogi TV.